Ramogi kamano ga inya kuom kete Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni Jood bura koro buogo jwang'o twak mar puodho omenda mag budget kaka yor sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo chwal negi omenda mag aguch dongruok mar kuonde ute bura miluongo ni CDF. Jood bura go wacho ni onge kaka ginyalo kadho omenda madhi ne sirikal kamano madhi reso jopiny to pod ogeng'ne. Jafwambo mar Walter Nyambaga miwa ler. Kendo watemo mobilize wan wawegi nika jogi ok dwa medowa pesa to wabe wagoma nikech wagomo ni jopiny manomiyo wambulu. Aben mapek koro thinyore kind jo od bura kod piny owacho kama jo od bura go ramo ni ok gibi kalo twak mapuodho omenda mag budget ahinya to madhi ne apisi mar jatend piny. Jo od bura go onyonore ni ok ginyal kalo twak mag budget ka ok sirikal ochiwo negi omenda mag CDF kaka ne gichopo girimiti. Kaluwore gi kaka wasenwang'o sirikand Ruto ni kaka tiyo en sirikal ma koko min bade to haki ni ok yudi. Omiyo wasebedo gi pek e yudo pesa kata mar basari mar miyo nyithindo to wayudo ka nitie gima gidwaro to wanyono negi piny e kwanwang'o pesa ni matin. Koro miyo sama koro gidwaro supplementary budget ni ka waweyo mokalo mok wayudo pesa ni to waonge gadier wayudo pesa ni sama ne wayude. Gima litnwa momiyo pesa wakwayo ni mondo medwa ni pesa ni tin to nengo gik moko odhi malo. Jonyuol sani ywak kabisa ni nyithindgi okwamo kodgi e dhoot ni oginyal tero nyithindo e skul nikech fees ni malo. Moloyo boarding school uniform bende idwaro. Giko ni giyudo thuolo mar ng'anyo ne twak ahinya to bang' tenda gucho omenda kod spika ne oyango negi e romo mane otim Mombasa ni biro ket negi omenda bilion 2 bang' jumbe 2 ka bang' jumbe 2 kata kamano mano chal ni olwari e lwanda. I cannot understand how heartless a government can be to subject children to unnecessary punishment for a mistake that is not theirs. At times you are not poor by choice. You are poor because of circumstances surrounding your life. Through the speaker, promise that they'll be disbursing 2 billion every week starting December. They renegade on the promise. They keep on giving us endless promises. To wan be kaka jok mochung' ne jopiny ok wanyal yie ni wamiyo ng'ato pesa moringo godo to pesa makonyo japiny to ok japiny. Koro machuno ni wan kaka jo mochung' ka moriwa koro nyaka gi jok mani kod sirikal konogo ni pesa madhi ne japiny to nyaka jiriwre mater pesa ne japiny. Jood bura go koni piny owacho chalo ni rocho mana som jopuonjre man kod lek mar somo. But our position remains the same. I, as a representative of the people, it will be so bad for me to vote 8 billion to go to the office of the president and leave the children suffering all over the country. Nyithindo manyocho timo penj makoro donje form 1 moko pod ni e dala okalo maber siwaya to ginyal report nikech pesa onge. Kendo gima lit ni okata ni pesa tin, pesa bendo leo. Oleo, otin to leo. Koro mano double tragedy. Ni itin korki leo. Ka pesa leo, tiende ni onge mbunge manyalo miyo nyathi pesa mabazari. Jo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mago magazimio la Umoja One Kenya Alliance oluwo ni ok gibibede twak mago mamulo budget ahinya ne piny owacho kapok piny owacho nogo cholnegi omenda mag CDF. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Eliari mar od bura, Nairobi.